machiegni. Erokamano mokwongo atimo mos ne familia mosenindo obila mowewa nikech obila bing'ene en wuod ng'ato to en wuon ng'ato embe en mana gi ratiro mare. Koro weche mag arita kwe gin ratich jokenya kendo jokenya onego bed ni kumoro amora ma gintiere ging'eyo ni arita kwe nitiere moromo. Mae gik ma nasebedo katimo wige 2 mokalo e wach mar Haiti mane waketo wach e doho mondo kik polisi odhi an mana file case no to kada wacho matut nikech wan gi judgment tarik 26 dwe mar 1 higa mabiro. Hie kineno gima inyowa e weche mag polisi wan gima iluongo ni police reforms. Kane wa e yiero mar 2007 nitiere duole mopogore opogore kaka Kriegler report gini nobedo piny mowacho ni onego obed gima iluongo ni police reforms. Kane giwacho, the first thing mane giwacho en ni police in fact in terms of tiegruok mag polise ino ka polisi oket gi magi chalo jasik dhano. Polisi oket tenge ni wachacha police station to dhano nitiere ka. Hie polisi onego bed ni odak gi jopiny. Makara kodi kelo gik miluongo ni community policing. Sani neno ka giwacho polisi wacho ni jopiny omigi information. Jopiny ok nyal miyo gi information to gin giwegi ka gidak kamoro achiel gi jopiny. Sani kata wan e weche wa mago kinde wan gi tabu mang'eny kabisa. Kidhi kata mana Nairobi ka idhi kata mana Central Police Station kata Buburu kumoro amora midhiye. Ichope gate to police neni to oseneni ka adui. Ok oneni ka ng'ama obiro mondo